Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV otieno machielo otieno mar tarik 29 e dwe mar Abirio 2025 rwakini machiegni yudo weche manyien mag oimore e Ramogi TV. Wan kod weche mathoth nyakora mogi mwaiko ni otieno ma tinendeni gin weche mamulo mag dongruok, weche mamulo mag siasa, weche mamulo bende bedruok kaachiel kod telo makare manyalo kelo lokruok ne jopiny e okenge mopogore opogore. Kamoro amora ma intie nyakora mogi magi oting'o chung' mar duond bura mar ODM ewi weche mag winjruok e kindgi kod sirikal kod mamoko mathoth. To jotelo bende nitiere kod nyadhi gi nyalo mar nyiso kido makare ahinya ka okalo weche mawuok e dhogi. Gin mago moko kuom ma waketo ni otieno ma kawuono e weche manyien mag oimore. To bende par ni kaka tich ariyo ng'e gwengewa bende ni ka. Mokwongo thund weche. The party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration. Telo maduong' mar ODM ong'ado gi duol achiel ni gisiro sirikal kendo mano koro kweo liet manyocha ichwako gi jagoro mar duond burano Edwin Sifuna. I sentenced each accused person to 35 years imprisonment. Obila ariyo ng'adnegi buch twech jela higni 35 kuom nego jal moro e tesend obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega higa 2019. Ang'eyo ni William oter nyang'. Mondo ine ng'ato koter nyange, in ng'ano man kode very close. Jaod bura mar Angwe Lilian Gogo yudo kwet kaluwore kod weche mag anjawo ma osebedo ka otiyogo e twak mage gi jopiny. Nyakora mogi rwakini machiegni bed thuolo mar ndiko na namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati Daddy Cool Wood Tsunami. Machiegni duond bura mar ODM olando ayanga ni gibiro medo dhi mbele kod tiyo e twech achiel kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Milome ma osom kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, ODM olando ni chung' margi luwore kod mar ogai margi Raila Odinga mar ni piny Kenya ni kama ber. Chris Owino chakono weche manyien mag oimore gi ripodno. I thought, honestly speaking, that Ruto having been through what he went through with Gen Z, would give opportunity for the implementation of this document. But there has been no commitment, no desire from his side to implement any of the articles here. None whatsoever. Yeah, and that is the reason I personally said this thing is dead. All right. Jomachiel tok kidhore ni en ok bibete riwruok moro amora makelo kanyakla duond bura mar ODM kod UDA, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro ogo bade piny. E romo mane okawo seche mohewa auchiel magawa moro e bore Nairobi, tend ODM kotelne kod ogai margi Raila Odinga ong'ado gi duol achiel ni tudruok margi kod jatend piny William Ruto pod biro dhi nyime. After frank and open deliberations, the committee adopted the following resolutions as the party's collective message to members and to the country. Number 1, that the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Ma en chung' mopogore kod chung' ma jagoro margi maduong' Edwin Sifuna mosebedo kanyano tudruok makamano e Lwala ndalo machuok mokalo. Sifuna mane oyudore e Akrikiki ewi kawo chung' mopogore kod tend ODM otuo dhoge ni chung' mare ne obiro motelo ne ODM golo chung' margi ewi siro lwedo sirikal mar broad-based. Has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of the party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Let's have another question, please. Let's know. Tend ODM bende ochopo e winjruok mar chugo aput moyedhi madhi ng'iyo weche duto mane gikete kogno kod sirikal mar Kenya Kwanza mar neno ni gichopo kare. Of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism,
corruption and wastage of public resources. Sifuna osebedo ka yudo seyo kuom jatend duond burano ma osechayo kuom ringo oko mar lai mar chung' mareno. Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Ivono Kwara sema saa hii nikupatie. Hao watu akiwembo huyu baba Raila Amolo Odinga. Siku ile wataniambia Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama. Nitawaachilia hii kiti bila fujo. Kakayo Martego ODM kendo neno ni ODM oloso gi duol achiel, komitino ojiwo jokanyo mondo oket chung' mar ODM mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuri nyakora mogiani Harold Kipchumba Kimuge ochamo mumayanga kaka jaod bura mogwel kendo kawo kar John Mbadi mayande omile mumara jatend migawo mar omenda. Mabiro bang' duol matayo yiere pachoka IEBC lando thuolo e kombe mopogore opogore e od bura mamalo kod od bura mag counties ma pachoka. Kipchumba kane chamo muma osingo mar luwo kendo timo tijene kaka chike ma pachoka dwaro. I, Kipchumba Harold Kimuge, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Obila ariyo ng'adnegi buch twech kuom higni 35 bang' ka oyudgi gi ketho mar nego jal moro mong'ere kaka Dennis Lusava mane gisando kendo nego e stesend obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega. Eka bang'e to ne giwito ringre mare aora Nzoia. Joked ne ratich oganda opoyo ng'etono ka gidwaro mondo sirkal ochiw arita ne jogo ma chiwo maling'ling' kotenore kod buche machal kod mago. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Emano manenore kaka duoko ewi dwaro ma osebedo e mar neno ni okawo okang' ne obila ma osebedo katiyo gi teko mathoth kendo nego jopiny. Doho ma Eldoret ong'ado buch twech mar higni 35 ne obila ariyo ma oyud kod ketho mar nek. I sentence each accused person to 35 years imprisonment, and they have 14 days right of appeal to the Court of Appeal. They can then test this decision. The decision by Justice Nyakundi today marks a landmark judgment in the fight against impunity that is perpetrated by members of the National Police Service. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor. Obilago moyangi kaka Emmanuel Wafula, majahigni 38 kod Godwin Sirengo, majahigni 35 oyangi ni ne osando maonego Dennis Luvanga mane nitiere kod higni 31 mane otimore stesend obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega bang' kane ondhiye gi obila 2019 nikech ne oyude ka ok orwako abuog rombe. Jang'ad bura Ruben Nyakundi oyango ni obilago ne nitiere kod ting' mar chiwo arita makare ne jagono, to kata kamano ne gituwe gi opingo dirisa kama ne gisande maginege. Bang'e ne giketo ringre ogunia kendo wito e aora man Nzoia mantiere tong' counties ma Bungoma kod Kakamega. Our brothers are all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be, and then we found ourselves in this litigation. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu, nimefurahia kwa haki kupatikana, kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Nzoia, ambayo imekuwa imenithuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Marehemu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka kwa nyuma itakuwa ngumu. Jomin buche no chwala joneno marom 21 moriwo nyaka jonyuol jagono magin Safani Malongo kod Agnes Sambale. Kabende neno marom 27 no chwali doho matudo bilago gi nek mar jagono.
Obilago bende oyudi ketho mar tiyo marach gi apisgi kod rocho ratich oganda taro mar kungruok margi e kinde mane gidonjo e tij obila. My findings are that the aggravating factors in this matter outweigh any metrics of mitigation. Kama unajua na askari, chunga binadamu wenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, na umepewa ulinde. Ng'eto makama biro bang' familia mar jagono, riwruoge makeno ratich oganda kod duol maketo nyong'ong' e tije obila ipo aketo liet mar kaso burano. Duoko mar bero ne ringre ne oyango ni ne ogoyo bindi ka bende ranyisi ne nitie ni ne osande. Kata kamano, obilago notemo pando gocho mare ka giwacho ni ne ogore mana piny kuom hayo maber neno mano ochwali e doho ema oduogo tweyogi. Ng'eto makama koro chiwo geno ne jogo makeno ratich oganda makoro kwayo piny owacho mondo chiw arita makare ne joneno e buche machal kod magi kendo neno ni bucha moko mantiere doho bende otieki mondo mi familiago oyud ratichgi. Lydia Hokeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi ka wang'iyo pogruok ma bende nitiere bad migawo mar obila, wayudo ni pogruok e kind duol matayo chenro mag obila e pacho ka NPSC kod bad migawo mar obila National Police Service omedo nenore kawuono e od bura ka jata tije mar NPSC Peter Lelei onyiso komiti mar od bura marango kaka sirikal tiyo gomenda ni tendo obila e bwo gai mare Douglas Kanja otamogi obok manyiso kaka ichulo obila osara mondo timnegi nonro. Kaka Cynthia Onyango lero, ne ochuno jakom matayo chenro mag komiti no e od bura chiko gai mar obila Douglas Kanja mondo mi NPSC obokgo mag osara. Pogruok e kind duol matayo chenro mag obila pacho ka NPSC kod bad migawo mar obila National Police Service omedo nyenyore lela ka NPSC chiwo ywak ni NPS otamore oboke go manyiso chudo mag osara mag obila kod kwan mar obila duto mapacho ka. The payroll. Yes. The payroll. Ogai mar obila Douglas Kanja ochako kod lero ne kamitino ni bad migawo mar obila osechiwo lipode duto ne NPSC. The National Police Service has submitted all personnel records requested by the Commission over the past 3 financial years in a timely and structured manner. Kata kamano, duoko mag Kanja wi penjo manochwalne ne omedo mana nyuolo penjo mojimbore e nyim kamitino marango kaka itiyo kod omenda mar jopiny. So have you submitted the payroll? Yes. As the accounting officer for the police, any information relating to human resource in terms of recruitment, anything, Chair, we submit to the Commission. CEO, yes. Are you able to access the payroll? For the issues requested in this letter and this audit query, I have not been presented with the documents I asked. Those are other documents. Where is the payroll? Why doesn't he want to give the payroll? What is in this payroll that is hidden from the employer? Kamitini gikone ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo chiwo oboke go duto manyiso kwan obila duto mapacho ka gi kaka ichiwo negi osara. We want you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over. You don't give the commission the access, but you hand over. We are open to that. They can be able to get it. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nagora mogi kawa sudo to ni jaod bura ma rangwe Lilian Gogo koro iketo e nyong'ong kaluwore kod weche ma osebedo ka wacho e kinde romo mag siasa e piny Luo. Jolony e weche mag siasa koro wacho ni onego ket chik magayo weche maricho kendo makelo anjao. Judith Mondi ni kod report ni e yo manimba. En kinde ma siasa koro limbo kendo geche osechak iki, auja osechak tem kendo johera mag siasa bende koro ikore mar chako laore koni kod kocha gi jo siasa mabiro chungi e gwenge ma opogore pacho ka. E kindegi weche jawuok ga kendo ma idiro mabeyo gi maricho ka koro penjo wuok kaponi ma e dhok mar siasa koso samoro kadho tong'. Ma jaod bura marangwe Lilian Gogo e picha achiel ma cholore kod nying Gladys Atieno, ranyisi e pichani mana kaka ineneni.
Pichani kata kelo penjo wi rameny mare ne jopiny okorum ka. Mano picha machielo ma jaod bura no koni e mine e kaunti ne mondo mi oluokre. Aya mine na romo gi mine moko gokinyi. To we mondo anuone mine man kate. Mine koro nyaka uluokuru buou. Wawuok Homa Bay nyaka e kaunti ma Migori e romo machielo mar ik ma bende ne okelo jotelo kanyakla mae kaka koro gogo nono jatend piny William Ruto. Mimi najua William ametairiwa. Ang'eyo ni William oteri nyang. Ang'eyo ni William otairi. Magi gin mana moko kuom picha ma walidho. Penjo en ni jopiny marangwe to wachi ang'o. Mago be nyisowa ni gin yore moko becho nikech mondo ine ng'ato koter nyange in ng'ano man kode very close ma nyange ne no ikuongo ineno koka weche moko bedo. Magi kelo chuny mabor kabisa ni kare telo oheo joma mine moko kabisa. And weche miwacho e gimwine mag siasa nyalo gero mine mondo donje siasa ama nyalo miyo mine moko weyo nikech weche miwacho mag akwedego mamiyo irangi ka okin jatelo tineno mana ni dendi ema ng'ato nyalo rango kende. Ok gin weche mawachore e gweng' kende, e mbui bende gilandore. Giwach weche maler ma ok nyal chwanyo chuny raia. Gima chalo kamano joma chalo kamano ok onego chak yier mitimiyo tich nikech wacho wach mochido machalo kamano nyim ji ok ber. An member mar Lilian Gogo's constituency. Nitie gik mang'eny monego wachi, nitie gik mang'eny monego tim makelo ni ji dongruok. Jogo ma olony e weche mag telo kod siasa to koro dwaro mondo mi Kenya ochak rido chike ahinya to ne jo siasa e weche ma otedore kod terruok kod mag kanungo. Nitie kaka inyalo puonj mine mantiere telo mondo los mopogre mondo sama giloso kik gikel gik ma achai bobiro nikech ng'ato rangi mana kikit chwechni kende koro kata kiloso ng'ato ok bi paro gima iwacho. Ne pinje moko kaka Amerika gini iyudo ka siasa magigoyo ok oyieni mondo mi iwach weche moko modok kor kanungo kuno. Ok oyieni mondo mi iwach nikech mago kiwacho tiyudo ka koro kendo kelo ni pek e yore mar chik. An apani kuno kuma winjo watimang'o wadhiye. Waseyo gweno to gwang' bende waseyo. Magi moko kuom timbe ma walidho mana mamulo kaluo mak mana ni josiasa mamoko bende jumbe ma okalo osediro weche ahinya to mamulo joute josiasa maonge paw siasa gino ma osekelo liet ahinya to e kind kweth mar jogo masiro piny owacho kod makwedo telo mar William Ruto. Judith Omondi, Ramogi TV. Gaka samoro nyalo chalo nyakora Ramogi owere kod mago achije abich ma odonjnegi kod ketho mar nego jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were otamore yie ketho manosomnegi e doho. Kaka ifinya kidilero achijego ibiro dinnegi e tesend obila kata e od ang'ech ma industrial area ka girito ng'eto mar doho kaponi ibiro wegi kod rambun kata oyo. E nyim jang'ad bura Diana Kavetsa ma doho mamalo ma Kibra. Achije abich manodonjnegi kod ketho manego jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were nochwal. Kata kamano, achijego duto notamore ketho makamano. Achijego mosebed kidinonegi kuom dweche madirom adek gin kaka William Imoli Shigali mane omaki e kar Toyongona more gwenge ma Kasarani boma ma Nairobi kendo mawachore ni ema nochwado Were gi lisasi. Edwin Oduor Odhiambo, Ebel Ochieng mong'ere kaka Dave Kalo, mabende en director mar Lake Basin Development Authority, Isaac Kuria Chege, kachiel kod Alan Omondi Ogola, mabende ne en jachiw arita mar Were. Motelo ne ma, jang'ad bura Kavetsa nochiwo chik mondo mi otim nonro mar fwenyo kaponono achije William Shigoli, Edwin Oduor kod Ebel Ochieng ochope rang'iny mar weyo gi thuolo kod rambun. Tok yudo lipodno, Kavetsa nochiwo chik machiwo ng'eto mare ewi wach makamano tarik 14 dwe mar aboro higani. Achijego pod imedo dinnegi e rumand e od ang'ech ma industrial area. Kaluwore ni nonro makamano pok notimne achije Alan Omondi kod Isaac Kuria, doho nochiwo thuolo mar dwe achiel ne chenro makamano kendo achijego biro dok e doho tarik 22 dwe mar 9 ma winjo okang' ma doho biro kawo. Wirani apis jamin wach notamore okang' mar weyogi kod rambun.
Gisani ochiw chik materogi e rumand ma industrial area kowuok mano ma Kamiti Maximum kama osebed kidino negie. Jaod bura Ong'ondo Were nochwad gi lisasi tarik 30 dwe mar Ang'wen higani e roundabout Mangong Road. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Achich Kennedy Kalombotole ma itudo gi nek mar jatuo e kar thieth ma Kenyatta tarik 6 dwe mar 2 higani koro ibiro dine rumande od ang'ech ma industrial area. Gilbert Kenywa noyud e ward mar 7B mar kar thieth ma Kenyatta ka oler duonde kado chiwo chik mar mondo midine Kalombotole od ang'ech ma industrial area tok timone nonro mar obwongo. Bende jang'ad bura Kaveza ochiwo chik mondo mine ni oyudo chiemo kod yedhe makare kaluwore kod tuo mar sukari ma en godo. Burane ibiro tal tarik 22 dwe mar 9 higani. Assessment. Thereafter, escort to Nairobi remand. The in charge is here. Ensure that he is placed on diabetic diet as well as medication. I wish ungeniongelesha. Wewe unameza dawa ama unajidunga diabetes? Unajidunga ama unameza dawa? Unadunga kwa mwili. So Nairobi remand escort to the clinician, but he will be injected. Do not allow him to carry the needles with him. Inject in the clinic. If it's daily, let him not carry the needles to the accommodation area. Erokamano nyakoro mogio ka yue maro mokwongo dakika 19 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag imore biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kendo biro gi omong'ith ka in bende poj gi pa kuom medo kete Ramogi TV kendo miyo bedo ka warieny kin televisen mamoko ma chwalo ni weche piny Kenya kod pinje mamoko bende. Nyakoro Ramogi kapok adhi e yue aneno ka ote mago medo donjo ka min pilot mar ndhe wacho ni amor kodi wan gi nyar god mesa mosiep na erokamano kuom lero no weche matimore Kenya ka yo manimba ahinya. Erokamano. Ramogi TV neno maler ahinya got bondo kae mondo dongo wuoda Asembo Jangoma gen kod baba ne Jaredo Nyango. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Dickens Odhiambo Lo wuoda Alego Nena watching live from Kariadudu Nairobi gen kod Simon Ongwe. Erokamano. Kasto Jorangwe konego oketa okay wacho wach moro kanyo Jack Nyakach dire maliet ma imbele koro wach ni winjo bed ni timoni sigana. Aya, George Bati Orwa Tai, majority leader Wodu Yoma Kabung Rachar wacho nene Ramogi TV maler. Kata kamano Lilian Gogo winjo non weche mawuok e dhoge. Mano ote mar Orwa Tai, majority leader. Erokamano ahinya. Wino Janabi Kantiro Yani Masai wacho ni sirikal nyaka lok pachgi kabisa. Ngima dhano pimgi ngima gweno minego kawendo biro. Erokamano ahinya. In bende kumkete Ramogi TV no ka kona makani. Kendo kona makani bendo medo dhi dirore ka weche medo wuok nyakwara Ramogi kendo weche medo bedo mana malie tano ka vine mpesa Mariat ni koda eyo makare ahinya. Erokamano. Gordon Odongo Bishop wacho ni weche Honorable Lilian Gogo wakwedo kendo nyaka olokre kendo kawi Yeso. Erokamano jadolo Bishop Gordon Odongo. In bende kete Ramogi TV. Chieng Omwa director Nisane Bati Antirika waneno imore malera ahinya. Wamor gi report mar ODM Central Committee kuom siro tiyo kod Kenya Kwanza government. Erokamano ahinya. Jaduong James Ngoya mara Nyadenda Lambwe kocha bende ng'isa ni entire kod weche manyien mago imore molmos kendo chwalore yo makare. Omora ahinya kaka weche manyien mag Ramogi biro yo makare kelo puonj gi ng'eyo matut kuom gik matimore e Kenya ka kod pinje mamoko to mana gi dho nage wacho ni poch gi pak bati kuom weche maleo. Mano James Ngoya mawuok Nyadenda Lambwe Valley. Tracy T kantiere Eldoret bende ng'isa ni Bati. Erokamano ahinya. Weche manyien chopo no nyaka Eldoret koni Ramogi TV kendo Ramogi TV ema kelo weche mong'ith makelo puonj kendo miyo tinde wang'eyo dholuo bende eyo manimba ahinya. Erokamano ahinya T. Kasto aneno ka Ochieng Jakosege ng'isa ni Wood Tsunami an bende amor kaka weche manyien biro. Kamano Lilian Gogo nyaka ng'e ni Kenya ka ok odakie kende omiyo kowacho weche to ng'i weche moko ma ok nyal yelo ne ng'ato kata miyo ng'ato paro mag gik ma opandi e bwo lewni. Erokamano ahinya. Bati Honorable Dr. Gogo is a doctor. Jal ma osomo alanda
kendo ng'eyo weche mang'eny. Ong'i mana weche mawuok e dhoge, gik ma iwacho e rumbi mit winjo sana, but gin kod permanent marks. Owek nyiso wach moro manyalo kelo kata nyalo kuodo wich ahinya to mar joma mine. Manoshe Mutho Soja emacho kamano ne okwedo weche ma iwacho kod jaod bura mar Angwego. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Nyakwara Ramogi yiena mondo akaw yweyo, ote upok orumo ang'eyo. Koro kik ibed gi chuny modolore ni ok asomo ote, wang'e ni pok girumo. Pod an gi yweyo mamoko abiro somogi gi thuolo to akaw yweyogi ka ma en Ramogi TV. Ka waduogo pod wan gi weche mamoko ma owinjo bed ni chiko negi iti e oimore. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu. Na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Koro winjore anyise jopiny to ber bungu en ang'o? Tang'o mi waketho bungu to wanyalo preserve gi nang'o? Koro in pimna kaka wan wabiro wuoka. Polis? En ang'o polis osetimo? Gichungo chongo kanyo ka giwuoyo. Biro chuno wani mondo wan watim gi. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo Nyakwara Ramogi kaka nasingo ni wadhi nyime gi weche manyien. Jomachiel bang' komiti mane timo nonro ne od thieth ma Medihill ewi seyo ma itudogigo kod ohand nyarogno chwalo ripot margi ne jatend migawo mar thieth Aden Duale ka gidwaro mondo tim nonro ne jatend Medihill Dr. Swarup Mishra kod jotich mamoko adek ma itudo kod ohand chumbu mag fund dhano. Mishra okwedo nonro mar komitino ma wacho ni en mar dwanyo nying od thieth ma Medihill. Kotene kod okinde mage, Mishra makinde mokalo ne en jaod bura ma Keses okoni nonro ma komiti no timo okoyudo gi kod tudruok gi ohanda nyarogno. Koyango ni oikore bende mar kawo ting' puoni ibiro yudo osiptandno kod ketho mar timo ohand nyarogno. Mishra okwedo nonro no mayango ni onge ler mag ji mane ogolo kata nonro mayango ni onge ler mag ji mane ogolo nyarogno kod jotuo mane omi nyarogno go. Ka en owuon to koni jotuo mane dwaro nyarogno ema nokelo joma ne igolo nyarogno kuomgi ka imiyo jotuo makamago. Umo yie piny ni onge jal mane gichulo mondo ogol nyarogno. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries, apart from Kenya, they brought their own donors.
If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Dogo loche kamondo migao mara lweny kod jolweny mag KDF olos kendo yang chike ewi kao kendo ndiko joma ni kod kute magayaki kama koro en achiel kuom ng'eto ma jokanyo pako ni biro konyo e kedo kod akwede ma oseneno ne jogo mani kod kute magayaki ahinya to e kunde mag tich. Ng'eto ni otim kaluwore kod bura manoteni e doho kod riwruok ma ok mar piny owacho ma kendo ne ratich jogo mani kod kute magayaki Kelin ewi rawera moro manoriembi e tiegruok mar KDF kaluwore ne en kod kute magayaki. Simfros Okinda nigi ler mathoth. E achiel kuom kepo ma itimoga ne jolweny mag KDF e pacho ka, rawera moro wabiro miye nying ni Kefa mondo kik akweda moro bedie nodhi mondo en bende oteme hape mar donje lweny. Kuom hawi maber, Kefa nokalo penj mathoth mitimo ne joma dwaro tij lweny kamoting'o pim mar obwongo kod mar del. Tok mano noyudo barua mar chopo kendo chako tiegruok mare kod jowetene. Kano chopo sa mar donje kar tiegruok mar jolweny, Kefa noriembi kendo kone ni ok onyal dhi nyime kod lek mare mar donjo e KDF kaluwore kod chal mare mar bedo kod kute magayaki. Kaluwore kod andika mar riwruok ma ok mar piny owacho mano Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV and AIDS mano kawo bura mar Kefa kendo tere doho. Kefa nopim chal mare kiling'ling ataro mar chik kendo chal mare nolandi ayanga ne jowadgi mano nego gichak godo tiegruok e kar tiegruok ma kamano. Doho mar jotich ma Eldoret tinende ogolo chik mondo migao mar lweny kod jolweny ma KDF olos kendo yangi chik e wi ndiko joma ni kod kute magayaki e thuolo mar ndalo 90 mabiro. Kamano bende jatend KDF ochiki mondo dhi e doho e thuolo mar ndalo 120 mabiro mar yango ni chikego ochopo kare. Eng'etono mabiro dhi historia mar piny Kenya kaka okenge madito ma ogom e kedo kod akweda ne joma ni kod ayaki. Doho ng'ado ni tim makamano notim ataro mar chike marito ngima ng'ato e pacho ka. Doho bedo chiko KDF mondo rwak Kefa e kepo mabiro kawo kamano gi lera ching gimomiyo manok nyal timre. Bedo ng'eto mokwongo e pacho ka e wi akweda ne joma nigi kute magayaki, jokanyo ni kod ilo ni ma dhi yawo yore mar chiwo thuolo maromre ne ji duto ma ok orang chal mar ng'ato. Kendo kepo mabiro mar jolweny dhi neno ni ji duto mokalo kendo ni kod dwaro mar donje lweny otimo kamano. Motelo ne dhi e doho, Kefa nochul silings milion 1 gi wiye e wi akweda manokale. Simfros Okinda, Ramogi TV. Director e migao mar thieth Laktar Patrick Amoth okoni piny Kenya timo winjruok gi riwruok ma ochung' ne weche mag rango ngima dhano e piny mangima WHO mar neno ni giyudo chanjo mar tuo mar Mpox masani okwako pacho ka. Kauloso Mombasa, Amoth mabende kata ne bendo yango ni kaunti ma Mombasa e masani otelo e kwan mathoth mag jotuo mag Mpox e pacho ka mangima. Kolero ni kind jotuo chiegni 300 mani kod tuono, Mombasa ni kod jotuo 139. Magine wacho kata en kaunti ma Mombasa bende okoni sani gidhi nyime kod chenro mag chiwo ler ne jopiny e wi tuono mani kod landruok mapiyo to chutho ka jago mani kod tuono mulo kata utenore kuom jal machielo maonge kode. Nyaka sani tuono osenego ji 5 e pacho ka kama 2 kuomgi owito ngimagi e kaunti ma Mombasa. Nisigusia kidogo because kwa wakati huu Mombasa ndio inaongoza kwa zile cases karibu 300, 139, 139 ni hapa Mombasa. Kwa hivyo tuchukue tahadhari ya kuhakikisha ya kwamba tunazuia uambukizi, na tunafanya mpango kule pamoja na shirika la afya duniani WHO. Hapa tutakuja na program ya chanjo, na ikifika hiyo wakati tunaomba watu wajitokeze. Na Mpox ni ile janga ambayo inaathiri zaidi wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, na hasa wale ambao hawazingatii matibabu kwa njia ambayo inafaa. Maradhi haya yanasambazwa kutokana na kujamiana kwa karibu kwa watu na mtu ambaye athirika na kirusi hichi. Kwa hivyo kulingana na njia kama vile kuhug, kukiss,
kujamiana kingono na mtu ambaye ameathirika. Jokanyo e bunge la wananchi Masiaya uwokoko mar kwedo chal mar boma Masiaya magiwacho ni kod udi mojwang' gino mamiyo boma no picha marach kagiseyo MCAs mag kaunti no kuom yolo e tich ma ok gipuodho chike manyalo konyo e muko udi makamago. Kotelnegi kod jakom margi Jacob Mondi gidwaro mondo moko kuom apeini olosi. Moko kuom gi kata kamano dok ne tend kaunti no kagiwacho ni nyaka ne kuong tiek chenro mag dongruoge manochaki e bwo gavana machon Amoth Rasanga. This year hindi gaden tino ka gin udi muti mamoko no wang to koger moko chaka moko richo weg udi gi beno lalo knegi ere gima udi gi konyo go Siaya County kes ginyiso Siaya County picha marach momiyo akwayo ni MCS bikoda policy maka weg udi ma Siaya ok nyal golo udi maricho muti man kanyogo to megi investors moko mondo ger udi man standard manyalo create jobs to nyalo create tije mang'eny ni youths. Governor marwa okelnwa investor mondo gernwa kambe Siaka nikech gimwa neno pesa pod tin circulation ma pesa no piny kabisa Siaya to nikech onge kuonde ma jowa yute minyalo nwang'e pesa week ka week kata dwe ka dwe koro dwa gombo mondo wawinj governor okelo investor gero kambi kata okelo investor odonjo dominion mwalo kacha koro puro puodho ma mwalo cha to golo chiemo to Siaya yudo go dongruok. Governor ok nyal chako tich from point 1 ka ok otieko tije manene nyawadgi mane ntiere oweyo. Gik moko kaka bus park nowe kapok oger borumo. Osekete pesa icho bus park igero. Stadium miweni nowe i regime mar Rasanga. Ero gere mondo tieke. Koro ng'eny ji wacho ga nok ne gima governor timo to governor nyaka tiek projects manochak chon yaka mondo bendo chak mamage. Komiti maloso chenro mar romo mar loch gwenge ma higani ma idhi bagi kaunti ma Homa Bay dwe manyien dhi nyime gi keto ikruok ne romo makamano ma bende ibiro yuore kod jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Aliabich lero, thorwach e kinde romono biro bedo winjo pach jopiny ewi kaka loch gwenge osedhach e pachoka. Kaunti ma Homa Bay dhi bago romo mar loch mar koro gwenge ma higani nyasi ma idhi bagi Homa Bay High School dwe manyien e kind tarik 12 nyaka tarik 15 ka komiti ma iko romo makamano dhi nyime koloso chenro mowinjore mar neno ni romo makamano obiro bedo mowinjore. Jakom komiti mochuni loso chenro e romo makamano ma en gavana manyere Mutahi Kahiga manotelo e chenro mar keto ikruok makane ne romo makamano ma ibiro yuore gi jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga ne okoni thoro mar wachiro Maigani. Tunawaomba nyote mkaweza kuungana tukawa pamoja tukazungumza kuhusu ugatuzi, na jambo ambalo ni tofauti na kongamano hili ni kwamba kwa siku nyingi tumekuwa serikali zikizungumzia wananchi. Kwa sasa tungetaka wananchi wakatuzungumzia kupitia mambo mengi na shughuli nyingi ambazo itakuwa katika pale Homa Bay, shule ya upili ya vijana ya Homa Bay. Tunawakaribisheni nyote. Motelo ne romo makamano duol mar gavana sepachoka komakore gi sirkand kaunti ma Homa Bay bende ochano chenro mopogore machalo mag tuke mabiro dhi nyime kaunti ni kapok romo no mabende biro tingo welo moingo gana 20 chakore. Kama mlivyojulishwa kutakuwa na mbio za marathon ambazo zinaitwa Rowan Marathon. Kutakuwa pia na wale ambao wanajua kuendesha boti watakishindana kule kwenye ziwa la Victoria. Pia kutakuwa na tunasema ni miereka, watu watapambana. Kwa hivyo tunawakaribisheni nyote tukutane hapa. Tutakuwa zaidi ya watu 20,000 hapa. Jalop gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga wacho ni kaka kaunti gi kore kendo gitiyo machini kotendo rita kwe kaunti ni eneno ni rita kwe obiro bedo mowinjore e kinde romo makamano. I want to say that as a host we are committed and we are expecting the maximum security in this place, maximum and optimum hospitality in this place, and we expect that people will leave this place better than they come.
Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' ni otiyo kod thuolo makamano mar kwayo jopiny e kaunti ma Homa Bay to mago manie sekta mar ohala mondo koro ikre malong'o e weche mag ohala e kinde mar omuno biro dhi nyime. Ka welo biro Homa Bay koni, wapenjre ni to ato en ang'o manyalo yudo e limbe mar welogi. Kik beda beda ni welo wuok e tunge piny to dak Homa Bay ka juma mangima to giwuok makata chagi moro kitere chiro, kata bendi moro okitere chiro, kata odumbi moro okitere chiro. Rwakuru welo, nikech ka gininde dala ni to ken buoro machon manyaluocha nyaki juoggi. E thuolo mar jumbe ariyo koa sani, kaunti ma Homa Bay kaendi biro bedo kolo welo mathoth mabiro yuoro nyasi maloch mar kor gwenge. Komiti matayo nyasi makamano wacho ni sani koro ikruok dhi nyime kendo kegete oseketi maneno nyasi makamano obiro time yo mowinjore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Chieng' ma kawuono kaka bedo tich ariyo ka tich ariyo wabedo kod chenro mar ng'e gwengewa. Kawuono ni chenro mar ng'e gwengewa terowa nyaka e gweng' ma iluongo ni Kanu ma yudore Rachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Bende ing'eyo sigand Kanu kata Kanu? Jogweng' wegi chiwo pachgi e lipodni ma olosnwa kod Millicent Adhiambo. Nyakwaramogi machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge ofuyo ma obiro piyo e sub county mar Rachuonyo North e gweng' mong'ere ni Kanu. Ka isewinjo nying mar Kanu, ang'o miparo ni dina chak gweng' ni Kanu? Nyakwaramogi, we wawinja nena ni jogweng' ma Kanu to pachgi chalo nade kotino kod gima dine mi chak gweng'gi ni Kanu. Kanu nochaki nikech sama ne onyuola masebedo ng'at ma wuoyi mangweru to kora wuotha biro ka to nayudo ka ichungo ji ni ok donje i chiro Kanu ka nyaka ng'ad Kanu ticket, nyaka ng'ad Kanu ne en party mane very strong ndalono mane jite nyaka wan joluo ne wan ei Kanu to chiro ni ne pok oyudo nying. Koro ne oyudo batiso ni Kanu nikech during those days Kanu ema ne wiko. Nochak Kanu kani ng'ade usuru mar Kanu kane locho donjo mar Kanu. Ndalo moko nitiere usuru mane juogo ka. Kichopo ka nyaki juogo usuru mar Kanu. Koro nochake ni Kanu. To kane minwa ora rego mokwongo, niko ani dhi e pong' montie ni lolo pong' odima kochieng' manogur ka. En pong' mane ok tugre. Kono chak ni lolo pong' odima kochieng' mondo no mor. Emomiyo kere kwadhi Kanu ema nitie lolo pong' odima kochieng'. Koro mondo nang'i iluonge ni Kanu. Ano nyuola yudo kiluonge ni Kanu. Koro nyaka gisani mane nying mwadhigo kode mbele. Kanu market nochakore higni mang'eny mosekalo e iko uru higa 63. Nying manomiyo iluonge ni Kanu nobiro nikech sama nochake kae mane chama mar Kanu no okawe mach kabisa, omiyo jothurwa noneno ni gini ka koro timore kama to wachake mana nying mobiro ni. We koro wawinja nena ni jodongo mane nitie to chiwo ler e yo machalo nade. Kanu nobiro higa mar 65 kanene chama mar Kanu nobiro e Kuviaka to nene wan gi jaduong' moro ni Obilo Ndong'a. Ne obiro ka mane okele Kanu nong'ado Kanu nogero ot malum kane ng'ade Kanu chama ma sirkal ne loko loch mae mamiyo Kanu obiro e chiro ka to nochak ka ni Kanu mar loch mane obiro no mane loso go piny iriembo go wagunda. Kanu humbe landore kod timbe kata weche mage nondika gi loch mar piny koro miyo nong'e Kanu no. Kanu ka e kama ne chiro mokwongo king'iyo kata mawego ne onge chiro ne mana ne leda Kasipul kocha to wan ne wabiro mna Kanu ka nikech Kanu e niko buya jodongo ne iluonge no Ongora Pana Nyuoma mokwongo. Ongora Pana Nyuoma ka gimo iluonge kamano mane Kiswahili mane nyiwo ong'eyo wagogni mane ok odhi ka tedo gin tedo ne riko Ongora Pana Nyuoma ni mago nyikanu kae manithedhe kwe ma kata ya mana mumbo kata ya mana kanye to nibiro yudo kwer mothedh Kanu ka kwer ma spring makothedhni tipuro kata higa 10 kapok orumo. Nying walandre Kanu nikech watiyo tich kuoyo. Nyakwaramogi, gweng'ni ma Kanu osenyuolo dongruoge mage e ngima jodak malworani. E ndalo cha
no chakore gi ute lum kaka piny dongo kaka nyathi konyuol to dongo no gere mo ute lum no rumo nange soga ringo ka ama wego kocha ne onge bucha moro ka to sani to bucha ng'eny 1 2 3 gin kata 4 wan go hospital ka agira ne ka skul bende ne ka oluti primary to oluti secondary ondonga dambe ni piny ka endi pi okelnwa ka gi sirikal mawego technical ma en national sani be wuok mana Kanu koro Kanu ni oseyaro bade en mana ni Kanu wuon kama nochakre ni to dongruok malong'o pod onge to gik mosenyuolo to nitie en golemo mang'eny kane ipuro bel sana mariwa nong'ere ni ei Kobuya marip nyako bambo kasto moro biro ni Nyakichaki kasto moro biro ni Rumba mariwa no en mariwa makano pur ka wan ne ok wacham kuon bando en kuon mariwa gi kuon bel bando gi to bira chien makata sani andal na kidhiro nyakedi mariwa kuta reyo joma nochake go ala tindo ne giuse ring'o ne giuse alode ne giuse gik mopogore opogore seche go ne onge duka ne wan mana gi od lum moro achiel kacha ma jaduong' moro ne nitiere ni Nicholas Onyango bende jalego noyawo nyaka bakery ka eka jaduong' Silferi got nogero ot moro kacha manoger kod lum odno ne konyowa kabisa wan gi jodukni matindo wan gi jous alot Lamu biro kama chiegni ahinya chon en mana yor lo stima nitie kendo inyalo neno ka waya koro ringe Kanu ka rem mage ma pod gin godo kaka jogweng' ma kokele alura ni ma Kanu to Kanu bro dongore machal kod gwenge mamoko chiro ka mon loke asiekra tayo mon logonge mudho chief odak piny asise chief odak malo ka wadwa ni mondo miager kambi ka ot ka ne asechiv marwa donga dambe ni piny ka endi pige nitie to timo mna nono to joma ni ka area ni onge pi koro dwagombi ni ka Nyasaye oyie mokonyo sirikal mong'iyo wang' maber to golnwa kata pi kacha gi generator to biro konyo mine ma Kanu ka mon ni e chiro kama loko to giloke mudho taya ni oringa kama lakini onge ichiro kuno wan mana gi mudho kwayo wa machielo osiptal manomiwa ka en osiptal makonyo ji okonyo Kasipul okonyo Kogweno okonyo piny area ma Kanu area mopogore opogore ka to kanyo wagombo ni mondo med gerore mondo wabed gi wards ma ji nyalo dake daktari be wayud moko okony mantie daktari achiel kende koro achiel no koromo savo jika wakwayo ni mondo wayud daktari machielo our beloved governor nyocha konwa yo madhi Nyakwere matudwa gi jo Nyakwere yo ni ochot oonge ok wanyalo we kwadhi Nyakwere to nyaka waluor Kogweno kata nyaka waluor kama mame yuga eka wachop Nyakwere walim kata chief office mano wakwayo yo no mondo governor oyote mwanade otiek nwago mondo wayika kwalimore gi jodalawa modern market ma opug nyasungu loso ben soda wakwaye ni koyie nyoseroso Ramba market ni edhowa ka Nyakwere market na witi osegero mowe chiro korumo oyie obiye Kanu ka mondo losne mine wagi modern market moro mondo wayud kaka mondwa gi nyalo loko nyaka saa 5 otieno akwayo chief gi jotelo morito wa station ma Mawego gitem wuothonwa mondo ging'i jok maturonwa dhoudi mag gigewa mag oalago seche moko wakosogi ne nikech ikwalogi Kanu kaka beto nego wamede ogero dhi nyime wabed kod security kama chiegni stima ni bende ng'ini stima tiyo seche duto kwayo machielo maduong' ahinya en Oluti Apuko Road mwageno ni kolosi to biro tudwa kod ohala ma area mar Oyugis biro miyo wayudo gik moko maber wan bende gik mwaloso ka chopo e chiro e yo mayot Nyakwara Mogi amor nikech kawuono ing'eyo ni Kanu ok en mana chama mar siasa to en nyaka nying gweng' omiyo kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo erokamano kuom bedo kodwa oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyalunga ni Nyaboma Kowuok e gwenge wa wadonje motene kod weche mag ohala kambi tudruok mar Safaricom ka omakore kod kambi keyo weche mar Royal Media Services
E chenro margi mar M-Pesa sokoni odhi nyime gi moro jopiny e gwenge mag Nyanza kaka Kisumu, Kisii kod Nyamira idhialo higni 18 mag M-Pesa pachoka ka giduoko erokamano ne kastembe maggi. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth ewi wachni. E kaunti ma Kisumu, kambi mar Safaricom ne otiego jopur maomi 5 ewi kaka ginyalo bero yore pur kod pith nyaka kokalo e yor mbui motis ni DigiFarm. Over 500 of our agripreneurs have been gathered in our Sapphire Connect, which has been put together to bring our various entrepreneurs to see how we can empower them, provide them with powerful, resourceful tools to help them elevate their dreams. We've brought our own team from DigiFarm to help them understand how they can incorporate technology and AI in digital farming. Gimoneno wasebedo kwatiyo gi yore machon mag purka masebedo ka ok miwa yuto maber kata chudo kata timo yo moro amora kata yudo gik moko ka wapiny kaka yudo kata yudo puonj moro amora yo moro ma ngima masani. Koro kano osepuonjwa ni waneno ka koro bet machiegni ikelonwa gik moko machiegni kodwa kaka gik pur wanya penjo tiduokie simu wano kama dhi konyo mang'eny nikech koro ok bichuno nyaka wawuothi kata wamany jo agriculture kata jolony. E kaunti ma Kisii kod Nyamira, jolendo mag Nyakalondo mar Egesa kod Citizen noriwore kod johera mekgi e konyo kambi mar Safaricom hingo higni 18 nyaka ne M-Pesa chak tiyo pachoka. Kawuononi, kweth makama nochopo e bombe ma Kisii, Keroka, Ikonge kod Nyamira kama jopiny nochodho e mich mopogore kaachiel yudo puonj matut e wi chenro mag M-Pesa. We are really happy with the partnership with Citizen TV. We've been able to really bring our customers together and celebrate what we have been doing the last 18 years. And what have we been doing? We've been giving payment solutions to our merchants so that they can actually build their businesses. Safaricom was giving a number of goodies, and we've really enjoyed meeting our listeners at the same time also getting the gifts that Safaricom had. Kambi mar Safaricom osungo tudruok makare magin godo gi jopiny e kor gwenge ka giyango ni sani gin gibede gi maheo 1,000 e tong' pachoka mangima. That shop serves end-to-end services from Safaricom. There's no way mtu anaenda mbali kutafuta services. Hii duka tumefungua hapa kwa CVD kuwasaidia wananchi. Una replace line, unafanyiwa liba na M-Pesa for merchant business. Tunafanya devices pale, simu yoyote. Tunahamisha watu kutoka ile mulika mwizi, tunaleta kitu inaitwa tunikiwa. Odiochieng' makin, kweth mar M-Pesa sokoni, biro wendo, counties ma Vihiga, Kakamega kod Bungoma. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Joriemb boda e sub-county ma Wendo e kaunti ma Migori ywago medruok mag kuo mag apiko e gwengego ka giseyotenda rita kuom rem konyogi e tieko kuo mag apiko. Jojo manigi ler mathoth. Joriemb boda ma Wendo osebedo kendo pod medo ywak ka otende kod kuo mar apiko ma kinde ka kinde. E kinde ma dwe achiel moko joriemb boda gi ma Wendo wane giselalo apikni mar 6 ka bende kata moko kuom joriemb boda bende osewito ngimagi ka omonj kod jokuoge e sechego mag otieno. Joriemb boda ka otele ko jakom margi mar Kojol Martin Abira wach nitiere kata peyni moko sub-kono ma Wendo ma oting'o apaya mowuok Oyani nyaka Olanda mathothgi ok nyal tiyo godo ka oseromo kar sa achiel mar otieno nikech jonjore geto gi apayano. Kino selale dwe mokalo apikni moko lala moko rema 6 kendo ji 3 beno sang'ielo rengo ke moko chod ng'utgi me mana diri e piny mar Mariwa gi Mabera Nyabera kichomo rut Moyani. Joriemb boda giwacho ni moko kuom jokuogegi idho apiko kaka jowuoth ka bende ka gichopo kuonde ma koro ji onge gilokore kod joriemb boda kendo gimayogi apiknigi. Inyal goli kata stage kaka jawuoth to kiki kodi e kor tiang' tipo ma ka ng'ato osego idhi report ka obila to obila okawo action moro amora. Samoro ng'ato nyalo goli kaka ng'ama nyako ma jaber ma tera kuma kama to kiki kode bath tie chiel kama to koni wakonyra kama tin to kichung' matis ni tipo mana ka jomoko osewuok ne itia kidhi e landi dhi lokara lawo ka dhi ng'e kibinda ko dhi go mbaka ke jirani
kiduong' ne dichuo ng'ama ojache ng'eny. Gisetarita kwe gengo mag awendo magiwacho ni ok osewuok oko mar konyogi e kedo kod kuo mar apiko e sab kweno ma awendo. Chik ok oyie mondo wakaw chike lweto, wakawo jogi wamiyo obila mondo mi otimnegi nonro. To jogi duogo neno kiwuotho ng'anje mana oko ka. Koro miyo jopiny ber chuny machwer. Kendo wasetemo koni gi koni kwatudore gi twaneno katamore. Gisingo jiwo arita kendgi giwegi kaka yo mar kedo kod kuo mag apiko masani medre gwengego. Ringo kod ng'ato idhi kode yani chak idok kode Ulanda chak iduogo kode chij gi ng'ani nikech samoro kodhi onyiewo chisel tin mang' nogoyi gi chisel niendi. Notice mwachiwo ne jokuo kada na chudhe ni chal ng'ama yiero sanduge e fanynicha. Komachejire boda boda gi mawendo bende koro kono josiasa mondo kik donjre e yiero ma jotend boda boda sab kono mawendo e seche mag dhi nyime kod chano yiero e kinde machiegni. Ka watimo yiero ok wadwa ni ng'ato donje yierowa. Gavana dwaro ng'ate to waduto te wan ng'ate. Koro wang' ni thuolo ma wakwayo gavana owewa wayier ng'at ma wadwaro wamiye. Mitula ti kodwa kaka jopikipiki kaka joyuth weteni. Administrator ma subcounty mawendo Elisha Mitula osingo jorem boda boda ni gidhi bedo kod lwasi makare mar yiero jotelo ma gin giwegi ema gidwaro. Mitula wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori ok osebedo kendo ok bidonjore e yiero ma jorem boda boda subcounty mawendo ka omedo ni kony ma gidwaro emi biro chiwnegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakauyo mar ariyo nyakwara mogi dakika 54 bang' sa 3 mar otieno. Neno ka Obel David kantiere Kipasi Kanyadoto neno e yo makare. Ukidibo kantiere Ulanda bende winja e yo makare kendo neno wa maber ahinya. Weche manyien chopone e yo maler kendo e yo mowinjore. Erokamano kuom kete Ramogi TV. No ka nyakwar nyapi bende nitiere gwenge ma Kadongo kocha ng'iso ni bati weche manyien molo kendo chopo na yo maliwa ahinya mora ahinya kaka ukolo weche manyien kinde duto. Shemotho Soja Nisani greetings, wach mawuok dho jaod bura mar Angwe rach matek kendo akwedo jotelo nyaka rit dhogi nikech weche ma giwacho ni kod pek. Wechego dwa bedo mathoth ahinya e weche ma ok ni kare, ranyisi ni telo osemere. Jorangwe koro nyaka nen matut ahinya kendo gine kaka ginyalo rieyo kit telo. Wacho ni telo mowinjore kendo mane kod luor ne mine. Second Liberty wach ne Kong'ondo Were dwaro nonro ma ochiny kendo ma ongirore ahinya. Erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. In bende Shemotho aneno ka indika Morris Dianga uri ka Mgundo bende ni koda ka ong'isa ni bati an bende an ka kenda mora ahinya gi weche manyien. Aneni maler wasiro jaod bura marwa ma Uriri Mak Nyamita mondo obeda ka ochwalo dongruok motegno kendo obeda patron ma duon bura mar ODM Uriri. Okay, mano iluongo ni Morris Dianga uri ka Mgundo. Erokamano Juma Duonga, in bena neno ote mari kachiel kod Dudu Baeri ko uri Nyaseme gi jana maus ngege Isaya Koranja Jarwe. In bende ote mari neno kar kaendo kamano to lela. Erokamano kuom kete oimore wadhi yweyo ka oduogo kikede mabor. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ushaichapa shopping while getting entertained? Well,
form ndio hiyo. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi. Bei ya jioni on smartphones, household goods, electronics, beauty and fashion, food and drinks, plus much more. Tokea M-Pesa Sokoni Festival, enjoy bei ya jioni from your favorite biasharas as you vibe to great music from DJs na artists wazito. Tunaingia Kisumu Dala, Saturday 2nd August 2025. Tupatane pale Jomo Kenyatta International Stadium, aka Mambo Leo Stadium. Entry ni free, we kuja na vibes. M-Pesa Sokoni Festival, mali safi, bei ya jioni. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Wadonje weche mag tuke nyakwaramogi kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy biro bedo maonge jatugo masule Mohamed Wajaber toka jatugo no wuoke tim no ndalo machuok kapok tuke mag CHAN 2024 chakora Yanga e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania. Tim mar Harambee Stars kata kamano biro dhi nyime gi timo ikruok margi e alap ma Kasarani Annex kata doko ni riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF pokolando tugo moro amora mar osiep ne tim mar Stars. Harambee Stars nitiere grup matek mogik e tuke mag CHAN, grup A kamoting'o joloch nyadiriyo Morocco, DR Congo mabende oselo kombeno nyadiriyo, joloch tuke mag Kosafa Angola kaachiel kod tim mar Zambia. Kenya biro rakore gi DR Congo kapok gitugo gi Angola kendo luo mano gitugo e kindgi kod tim mar Morocco gi Zambia. Niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming. Of us who are going for a major tournament for the first time, to expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level. Yeah. Kawasore ni Team Kenya ma nyiri matugo tuke mag volleyball Malkia Strikers dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ni tuke mag FIVB World Championships mibiro bagi e piny mar Thailand kind tarik 22 dwe mar 8 nyaka tarik 7 dwe mar 9 higani. Tim no ma oting'o jotugo 20 kendo itayo kod kocha Geoffrey Omondi timo ikruok margi alap ma Nyayo Stadium. Kenya nigi geno mar timo ber kipimo gi higa mar 2022 e piny mar Netherlands kama ne giloye tim mar Cameroon. Kodong' ndalo matin to tim no wuok e pacho ka e yuoro ne tuke mag osiep e piny mar Vietnam, kwan jotugo ibiro duok piny nyaka 14. Kenya nitiere e pool G kama oting'o timbe kaka Poland, German kaachiel kod tim mar Vietnam. Tim Maragai mawuok e gwenge ma Nyanza oloyo skund sekondar ma Garissa gonde 9 kuom 1 tuke mag skunde sekondar ma ochakore Yanga odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Kakamega. St Joseph Boys Kitale norodho tim mar Highway Secondary School gonde 3 kuom 1 e tugi mokwongo mar grup tugo ma bende bagi alap ma Kakamega School. Tim mar Moi High School Mbiruri noyudo ka opira tek tok tim mar Misingu loyo gi gonde 5 kuom 1. E tugo machielo tim mar Serani nolo gol 1 kuom 0 gi tim mar Kirangari. E tuke mag nyiri tim mar Kobala nolo gol 1 kuom 0 gi tim mar Madera Girls. E kinde ma Butere Girls nowuotho kuom Dr. Charles Girls gonde 5 kuom 0. Mwana Mbeyu